Ago erokamano kendo ni Nyasaye gokinyi machielo mar Jumapili ma Ruoth oseloso kendo mondo an achak ayudre e TV mar Lolwe ka. Kachak atudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye oseloso thuolo machielo gi Jumapili ni kendo osemiya kinde mondo achak ayudre e studio ka kendo wachak wasom kodi in janeno mondo wapuonjre kuom wach Nyasaye manie Muma, bang'e walamane kodi Nyasaye e wach manade ma chunyi dwaro kuom Nyasachi. Mano emomiyo agoni Nyasaye erokamano kendo arwaki e chenro ni kachako mondo ibed piny in be ikaw mumbi e lweti mondo sama wasomo to wasom kodi kamoro achiel mondo Nyasaye ka wachopo e giko mar wachne to tim ng'wono momiyo kawuono oketa e studio ka gokinyi sani. O, mano emomiyo ang'eyo ni seche moko en Jumapili idwaro wuok, idwaro dhi e kanisa kata in gi weche moko monego itim, to akwayo thuoloni dakika matin ma Nyasaye omiyani mondo ibed piny e dier odi kanyo mondo wasom kodi wach ma napuonj sani. Kapok asomo, adwa ni mondo mi awach wach moro nikech asewinjo ka ji mang'eny penjo ni to ere kaka ng'ato nyalo yudo puonj mag wach Nyasaye. Koro inyalo yuda e YouTube ki subscribe Bishop William Abol, YouTube account mara en Bishop William Abol. Ibo yudo wach Nyasaye kendo puonj mang'eny mag wach Nyasaye e YouTube account mara kanyo. Nying matiyogo e YouTube account minyalo yudago e YouTube en Jo, Bishop William Abol, Bishop William Abol kisa isachi YouTube ibro yuda, ibro yudo puonj mag wach Nyasaye. Okinyi arwaki kendo e chenro ni kachako. Kaw thuoloni mondo ibed piny, Nyasachwa ni ka mondo otim maber ne ng'ama ni kod dwaro kuome. Kendo Nyasaye wabro lamo kodi kata obed ni in e wach mane matek matimore e ngimani, Nyasaye nitie. O, adwa ni mondo kawuono wasom e Mumb Jo-Hibrania kendo kanye kama adhi kawe wach ma napuonj. Adwa chwamora e wi wach ma napuonjo Jumapili mokalo mane wasomo e Muma mar Ayubu. Kawuono asomo e Muma mar Jo-Hibrania ariyo kochakre matindo tindo ariyo mondo wawinj wach Nyasaye kaka Nyasaye wuoyo. Muma wacho niya, to ka wach ma malaika nokelo ne en gi teko, Kendo joketho duto kod joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. Wan to wanatony nade kwajwang'o warruok maduong' ma kama? O, mano e wach masomo madwa ni mondo awuoyi gokinyi sani, kendo adwa ni iyaw winjo mari malach, ibed kod chuny man kod dwaro mondo Nyasaye mokele e studio ka wachni masomo tim hono kendo tim gimoro maduong' e ngimani kata e odi kata e dalani. Nikech Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo wach Nyasaye tiyo. Kendo Muma wacho ni onge gima tek manyalo tamo wach Nyasaye. Kendo Muma wacho ni gik moko te nochwe nikech wach. Kata in ma koro ibedo piny ma seche moko in gi chandruok malich ahinya. Nitie wach manochweyi mong'e ngimani kendo ong'eyo weche te matimore kuomi. Kendo kata obed ni isechopo e wall nikech nitie gima nyalo dhiro ng'ato miwinj ka piny orumo. Neno ka gima piny ogik kodi ma in koro ok inyal bet mangima. Adwa nang'isi kachako ni Nyasaye okela ka nikech Nyasaye ni kod dwoko kuom wach machandi kendo nitie geno maduong' kuom wach Nyasaye mapuonjo sani. Asomo wach mawacho ni to ka wach ma malaika nokelo ne en gi teko. Kendo joketho duto gi joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. Wan to wanatony nade kwajwang'o warruok maduong' ma kama? Jumapili mokalo nasomo e Mumba Ayubu 5:6 mawacho ni richo ok ohonre ahona kata chandruok ok obi abiya nono, to dhano ema kelo en owuon chandruok. Kanyo ema chakogo nikech gik ma miyo seche moko dhano paro gik mang'eny en gik matimore nigi. Wan gi chandruoge momako ji ma kata kidhi e osuptal to onge yadhe kata iwuoth kanyo onge duoko. To inyalo po ka koro wachno odhi kodi ma seche moko iwinjo ka gima koro pinyni ok ine ka didagie. To wanyisi niya, nasome muma mawacho ni chandruok ok bi abiya nono kata richo bende ok bi abiya. Tiende ni Gima miyo seche moko gik ma kamagi timowa nawuoyo ni gin gik ma seche moko notimore, seche moko notimore kwa onge. To gik ma notimore kwa onge go ema jachien odonjonwago e nyim Nyasaye to bura oloyowago koro sandowago. Nikech ondiki e muma mar ywagruok mar Jeremia ni kwerewa noketho to koro gionge sani to wan ema oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. Tiende ni richo mag kwerewa seche moko miyo wadak e ngima mok onego wadagie. Kendo omiyo seche moko chandruoge moko malich timore e ngimawa kuom gik ma notimore e mier monyuolwa, kata ma wegewa notimo, kata ma wan wawegi watimo. Koro inyalo po ka nitie wach matimo ng'ato kendo en gima sande ahinya to osetemo yo ma gini duogo kuome to otamore. To en gima seche moko adier king'iyo tiyudo ni gini to dhi gi ng'ani kendo seche moko en gima nyalo kata negi. To king'iyo kama diyudie konyruok onge. Chiemo Daudi owuoyo e Zaburi, nas kang'iyo gode madongo kendo ang'iyo kuonde ka kuonde kaparo ni konyruok na a kanyo. Daudi wacho ni aduogo afwenyo ni konyruok na amna kuom Jehova kende. Koro kinyi ma kawuono kachako tawacho ni bed kod yie sani. Nitie kuma konyruok mari nitie. To kama konyruok mari nitie en wach Nyasaye mwasesomo e ndiko man gi teko moting'o dwoko mar dhano. Koro eh, inyalo bet nitie gima timoreni ma seche moko kata in ng'ama lemo to ilemo to gimoro timoreni mok ni kare kendo en gima hinyi. Gima timoreno king'iyo mos kisomo story mar Muma to iyudo ni chandruok nochakore ne dhano e puoth Eden sama Hawa gi Adam notimo gima Nyasaye odagi to en kanye kaka chandruok nodonjo e ngima mar dhano. Koro richono en gima dongo mos mos ng'ato ka ng'ato minyuolo inyuolo ka en jaricho to gino miyo chandruok bedo kod ng'ato. Asto jachien kaka en ng'ama dwaro mondo osand dhano, koro okelo timbe moko kata e anyuola, kata e dala, kata e ngima ng'ato mamedo chandruok ewi chandruok mosegabetie. Mano emomiyo nawacho niya, inya yudo ka dala moro jachien mar kong'o omako ji dhano mer, nikech nitie miere ma kong'o nitie. Ma kata ka in nyar ng'ato kendi kanyo ninyisi ni dala mitedeno to en dala kong'o kendo kanyo remb kong'o nitie ma dhano madho ma thoye. Adier nonyisi ka kitedo to sani inene e wang'i ka nyaka nyithindo minyuolo jokong'o ka wuon-gi. Kendo en gima odhi ma nyaka okia nyako to okia wuoyi. Jachien nyalo mako dala ma nyiri mer to yawuoyi mer. Mipenjo to ang'o matimore? Nitie gima ne kong'o noluwo ka kong'o obiro e remono. Ma en gima seche moko osedhi gi ji ma kwere moko nonego ka jokong'o, wege moko be osenego ka jokong'o, yawuoyi kod nyiri moko be osedhi liel nikech kong'o. Seche moko mane dala mokendi kata emonyuolie. Ma seche moko in wuod dala, seche moko in kong'o to pok ogore kuomi. To king'iyo kaka kong'o timo jodalau, en gima lit ahinya. To adwa nanyisi ni nitie gima nyalo tony kodi e kong'o mar dala. Marano ji, mamiyo kata jok man lich ahinya ma ji oluoro. Jachien kong'o dwanyo miyudo komer machalo raura i kor piny. Nitie gima nyalo waro ng'ato kagolo kanyo. Nitie kong'o ma ng'ato madho nikech leisure. To nitie moro ma ng'ato madho mok nono, miwinjo ka iwacho ni mar ng'ane ni to ok nono. Koro we wuoyi miwuoye ni ok nono no, min bende ok en imadhe ni morni kata ni chamo ni timo raha, lakini en gima ochuni ma kata idagi no kimadho to iwinjo ka gicha dhiri nyaka imer. Nikech wan gi ng'ato ma chunye ma iye wuon to ok dwar kong'o nikech kong'o osetimo ne gik madongo. Wan gi yawuoyi mosewito mwandu madongo dongo nikech mer. Ma seche moko joma ong'eyi oloki ka ginyieri kendo gigoni siboi nikech ne ging'e ni iyudo gima onego konyi. To kong'o momako ngimani nochamo mondo ilweti midong' nono. Ok en gima imadhi hechi, en gima ipo apa kochunigo. Oh, mano gima nyalo sando ng'ato mo owinj kogik e wall. To gima kamano, kiluwe mos nitie kama ochakorego. Chandruok nyalo mako ng'ato gi yore mopogore. Moro be iyudo ka ng'ato ema owuothoni mabor, moko odhini ka juoke morani mondo imer ithoye. Iyudo ka seche moko e dala monyuole in ema kong'o odong' kodi. In ema imadhi kendo jodala ute to en gima dhi kodi seche moko in mimadho ni in e geno mar dala. Ma gino odhi moketho hapi midong' ka koro ichal ng'ama ok riek. Isedwaro kaka di ai gima omaki notamore. Kawuono akelo ni answer. Muma wacho ni wach ma malaika nokelo nigi teko. Wach ma yalo sani nigi teko ma kata obed ni in gi tuo moro ma seche moko en tuo mar anyuola. Nikech wan gi miere moko mantie tuoche moko matuoyo ji. Inya po ka ng'ato kidongo gi giki age moro tipo ka tuo moro hore onre kuomi mipo ka tuono dhi kon ng'ato nyaka nege. To kata bed ni mano e gima timi, to wa kawuono akelo wach man gi teko mane ochiero Lazaro ogolo e piny jomotho kosetieko ndalo ang'wen e bur. Wach manyalo timo gima dhano ok nyal timo. Wach mochweyo wang' muofu e piny Jeriko ka Bartimeo en muofu mok nyal neno. Onge daktari moseyawo wang' muofu nyaka ne piny chakre. To Yesu ma wuoyo kuome sani wach mayalo to oyawo wang' Bartimeo ma ji oneno. Kata gokinyi sani obed gima tek mosetamo riekoni. Nikech wan gik matimo ji ma seche moko kata riekoni koro ok nyal. To nitie wach masomo sani man gi teko manyagoli e gino. To gima okwongo ma nyaka ikwong ing'e ni chandruok ok bi abiya nono kata richo be ok nono, nitie kama gino oluwo kabiro. To mano emomiyo wayalo warruok. Nikech gima timore ka ng'ato kata e dala moro mamiyo inya yudo ka dala moro gima ber ok bedie. Iyudo ka nitie jachiend dhier momako ji ma kata yawuoyi osomo. Iyudo ka josomo odak ka jomoko odhi e skul. Kendo otiyo tije moko mok chal kod tich mar ng'ama osomo. Ka jachien ma dalano dagi. Wan gi miere modak iti gima ber makonyi. Kendo wan gi miere moko ma kata in ng'ama lich ma piny oluoro oko to kigowe ot ichal achala takataka. Jachien oketho everything kuomi. Wan gi dala ma kata idhi kapango kata isom mibed a graduate miyud tich maber. Tibiro tiyo tichulo gowi, itiyo to gin agina gopi, itiyo to gin agina kisrandi. Ma onge chieng' ma dilos gimoro ma diweni nyithindi. Mano gima timre e dalano. Kiluwo mos to seche moko nitie gima notimre chien motamo ji bedo kod gima ber e lwetgi. To mae momiyo wanyalo warruok. Muma wacho ni to ka wach ma malaika nokelo nigi teko, kendo joketho duto gi joma notamre winjo wach miyaloni noyudo kum moromo kodgi. Wan gi miere manwang'o kum nikech gidagi warruok, gidagi wach Nyasaye. Wan gi miere mikumo nikech ne gidagi wach Nyasaye. Nikech wan gi dala ma kidonje to Nyasach dala en ajuoga. Ma kata ka ji oromo e dala family meeting to winjo gotieno chieng' ma giromo godiochieng' to ajuoga nyaka nind e dala. Ni koro iloso yawuot dala gi nyi dala gajuoga. Mano dala modagi Nyasaye. Kendo gidagi wach ma malaika nokelo man gi teko. To miere bilago ema iyude jondulme. Ka ndulme go nyathi piny nikech Nyasach dalano okelo chandruok. Kendo miere milago ema iyudo ka en miere ma seche moko iyudo ka nyi dalano ok dhi tedo. Nikech gidagi Nyasach adiera mane ochweyogi to giwalo nyiseche mag piny. Koro kinyisa ni wang'ise Nyasaye manyalo loyo Nyasach dalano miluongo ni Yesu wuod Nyasaye. Muma wacho ni wach ma malaika nokelo ne nigi teko kendo joketho duto te gi joma nodagi winjo wach miyalo noyudo kum moromo kodgi. Gik matimore nwa gin agina kum ma Nyasaye kumago nikech wadagi wach Nyasaye. Nikech Nyasaye to nosetimo kore mane ooro Yesu Kristo ma wuode mondo ng'ama oyie kuom Yesu kik lal to obed gi ngima mosiko ma nyaka chieng'. To chunywa kaka dhano obedo matek mwadagi ni ok nyal wanyal yie kuom Yesu. Kendo wawalo gik maricho ka e gik monego watim. Miyudo ka ng'ato owalo chode ka gima chode ne gima ber monego otim e ngimane. Moro bo owalo awala raha ka raha ne gima ber monego otim. To mano omiyo Nyasaye oweyowa. Nikech Muma wacho ni joketho duto gi joma notamre winjo injili mar Yesu ja Nazareth noyudo kum moromo kodgi. Gima timino en kum ma Nyasaye kumigo nikech idagi warruok. Kendo gima timo dalani jaduong' timo dalani nikech nidagi wach Nyasaye. Emomiyo sani ichalo jaduong' mok nonyuol e gweng' kendo in gi nyithindo ma yawuoyi gi ma nyiri tidak e ngima machal ng'ama onge nyathi. Jachien marach omako dalani dhigo. Onyalo ketho dalani miyudo ka nyigi minyuolo onge madhi tedo. Gin agina jochode makelo ne nyithindo to dok chodo oko. Mionge geno kuom nyuol mar nyiri. Wan gi miere moko ma en kata iyudo ka jaduong' kata gi nyiri ang'wen to onge or mosedonjo e dala jaduong'ni nobiro nyuomo mugogo. To nyiri to nitie kendo gin ma jobeyo seche moko somo be gisomo. Lakini nitie gimomako dala modagi ni nyi dala ok dhi katedo. Wach momiyo nyiri mathoth sani iyudo ka ng'ato ringo gari maduong' to dichuo to tame betgo. En gima odhi kode modong'o kode momiyo onindo kende e ot. Kata ogero ot maduong' e piny kapango to odno onge dichuo e iye. Ka dichuo neno kanyo to en mong'iewo. Mochulo pesa mabiro kanyo to kiny osea. Mano jachien momako nyar ng'ato kata ng'ama lich ma ji oluoro. Kendo Satan ok odewo kaka dhano neni. Be ok jachien ok lich ne gi nying miluongego. Mano ok ochande. Koyudo kionge Nyasach adiera to obiro sandi marach. Obiro kuodo wiyi mi iwinj ka koro piny tek kodi. Muma wacho ka wach ma malaika nokelo negi teko kendo joketho gi joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. Be ineno kum minwang'o momiyo in idak e ngima mok chal kodi? Gino timore nikech pok iyie Yesu ja Nazareth kaka Ruoth kendo Jawar. Sama ibiro yie, Nyasachwa biro timo ng'wono. Wasandore e ngima mwantie nikech Nyasaye ok obedo jakorwa. To ka Muma wacho e Mumb Jorumi 8:31 ni koro wan wach ang'o kuom wechegi ka Nyasaye ni kodwa, ng'ano manyalo bedo jawasikwa? Tiende ka ng'ato onwang'o Nyasaye, to gik moseloye mosesande, Nyasaye nyaka lone. Nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Kata obed gima oselo kwaru to lo dau bolo wuonu gi mamani, kinwang'o Nyasaye gino nyaka ilo. Nikech Nyasachwa nigi teko. To joma notamre winjo wach miyalo, nonwang'o kum moromo kodgi. Okinyi sani kata obed ang'o matimi, nitie wach man gi teko molo gino. Kata obed in dhako ma tinde ywak e ode, kinyuolo nyithindo jachien nego, inyuolo tiyiko, inyuolo tiyiko. Kidok chien timo ni chien kucha nigolo in inego nyathi ema tinde jochiendego omakogo bura e nyim Nyasaye ma ginego nego nyithindo e tiendi. Tinyalo yawo chunyi ni Yesu jawar, minyis Yesu Ruoth naketho ajaricho wena. Miluongo warruok mar nengo mar chuny ma Yesu nokelo gi rembe e msalaba Kalvari. Richo no inyalo weni kawuono sama iwinjo ka yaleni, ma Nyasaye chang odi. Ma tho mar nyithindo rum kochakre sama yaleni. Nyalore kiwinjo wach miyie. Nikech Muma wacho ni joricho gi joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. Tiende ni gima timi en kum mar Nyasaye kokalo kuom tamruok winjo Injili mondo iyie kuom Yesu ma Wuod Nyasaye. To kinyalo yie sani osiepa, kata ibed dichwo ma kendi chando, kech wan gi chwo ma kendi chando. En nyiri mang'eny e piny ka gi onge moyie dak kode. Osemanye matindo wacho ni onge dhako ma dodaggo. Seche moko ikendo to mon weyi, kendo to mon weyi. Mibiro sepenjo nang'o matima, mibedo ngero machi goyo. Kendo inyieri nyaka gosiepeni, nyaka mbeseni, gipenjo ni nang'o motimi. En gima seche moko tamiri po kod ji. Kech kibet kama ji nitie to in ema gigoni mbaka kendo jogi be giwuoyo kuomi. Nyasaye nitie ma jalok siganda dhano. Kendo kama ineno ka gikendo kanyo pok otamo Nyasaye da. In ema osetami. Nitie gima nyalo tamo dhano lakini Nyasaye to dak otam. Nyasachwa nitie man gi teko manyalo rie bade magol gima timino sani makel geno mi pok ibende idak e ngima ma jowadu odakie. Gima Muma wacho ni joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. Okinyi sani kik idagi. Muma wacho moro mar jo-Hibrania ni tinende kuwinjo dwond Nyasaye kik tim chunyu kik utim chunyu dok matek mag kwereu kinde mag ng'anjo. Kendo nitie kinde moko mane injili yalo to jomoko nodagi ma jomoko noriembo nyaka joyali mieregi. Wan gi jodongo moko ma noyanyo wach Nyasaye ma nokwer ne ndalo ni jati Nyasaye ok odonjie. Nowalo timbe piny, owacho ni gik ma inyise ni lemoga en okiarego. To sama ne giwuoyo kamano sani ni ng'iye mieregi kama gieregi nitie. Boyudo ka kata nonyuolo ji mathoth to oseiko modong' nono. Nikech gima nowacho noriembo ng'wono Nyasaye e dala. To ng'at achiel mawinja nyalo loko chunye mapar warruok ma Yesu wuod Nyasaye nokelo moyie kuom Yesu gokinyi sani. Muma wacho ni wach ma malaika nokelo ne nigi teko. Kendo joketho duto gi joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. To Muma penjo ni wan to wanatony nade kwajwang'o warruok maduong' ma kama? Ere kaka idwa tony e masira mricho kelo sani? Ere kaka idwa tony e masira manego jodalau tieko? Mamiyo higa ka higa nyaka ik ng'ama igeno. Raura ma jakong'o kata morundre e gweng' to en to onge gima time. Lakini joma riek ma dichung dala ema tho. Idwa tony nade e liganglano? Kok iyie kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Mopenjnwa to wanatony nade kwajwang'o warruok maduong' machal kama? Kata ibed kijana matin moa e dala moro, inyalo ng'i dalau maber, ine ka jachien sando ji. Ne kowadu maduong' kaka ogowo. Tichak ine maluwe kaka odhi. To ipenji ni tidhi tony nade gima kinyo jodalau kata marano jodalau. Gima omiyo jodalau onge kwe. Wan gi jomoko ma gin ne gipidh gi kiye. Ka janyuol ne jachien nonego kapod otin. Mopidhe kich kimose ka gweno. Ka kama odage maber onge kama odhi sande kama odhi sande. Gima nonego babani no kik ipar en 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 tho. Kok iringo midonjo kuom Yesu seche moko be gino nolaw toki. Omiyo wan gi joma nopidh kiye nyithindgi be dhi pidho kiye. Kech mano gima luwo rembegi manego ji kapod tindo to nyithindgi dong' kiye. Ibro tony nade e lweny bilani kok ikawo warruok ma Yesu nokelo ma ng'ato nyalo yie kuome ma tony kodi e masira mar dala. Kata obed lawruok mar lowo momiyo nyithi kiye moko noran mowit oko. Ka nyuol odagi ni lowo dong' nigi. Seche moko in e taon moro kata mar gweng' ema idakie to nyathi kich. Seche moko nidhi mabor dok dala tek nikech anyuola ok dwari. Gine ginego babani lowo be giramo ni gidong' go, in be gidwa ni ginegi. Nitie kama inyalo tonygo miluongo ni warruok ma kiyie kuome to jojuogigo ok nyali. Ng'ama oyudo Yesu onge ng'ama biro iro kata obed ajuoga ma piny ong'eyo. Kidonjo kuom Yesu wuod Nyasaye, onge gima obiro timi. Nikech wan gi jomoko man gi chuny moro mok chal chuny dhano. Iyudo ka nyaka nyithi kiye gi mond liete noriembo moko ma nyaka mwandu wegegi. Miyudo ka nyathi moro chandore to wuon gi notiyo mowe mwandu monego konye. To jomoko man gi chuny jachien marach okawo mwandu ng'ama notho to nyithi kiye oriembo mokeyo oko. Kendo owacho ni piny odong'ne nikech en ema en gi nyawuoyi. To wanyisi niya, Joma nothiro nyithi kiye te kare gi ok odongo. Kata kinena sani jaduong' kata dayo, ma timbene richo mok dwar kar owadgi mondo ochung'. Ng'e ni gima itimono biro duogo ni nyithindi wuon. Mano emomiyo onego wari okinyi sama ineno ka yale ni. Nikech seche moko imiyo chi liel moro nindo ka ywak nyaka piny ru. Kochandore gi nyithindo to chuore nowe gik mane onego konygo nyithinde. Tidhi ikawo mi loko magi asto nyithindo go tiwe ka chandore. Iparo ni koro inyalo, ok inyalo. Gimitimo no biro duogo ni in. To gokinyi sani chunyi nyalo neno mi wach adiera asetimo marach e nyim Nyasaye. To Nyasachwa jang'wono pod onyalo weni kata sani. Moweni adier. Muma wacho wach ma malaika nokelo ma koro ayalo sani nigi teko. Kendo joketho gi joma odagi yie kuom wachni noyudo kum moromo kodgi. To Paulo penjonwa to wan atony nade kwa jong'waru kuma duong' ma kama? Nitie tony nyathiwa. Kata isetimo gik maricho ma ji ong'eyo, nitie tony kuom Yesu ja Nazareth. Inyalo yie kuom Yesu gokinyi sani onyalo tony kodi. Kata bed nitie nawi manego ji dalau, ma ji thoe ka ligangla ochwado ji, Yesu nyalo tony kodi e thogno. Mipo ka in to itony gi kari ma kari ochung' nikech iyudo Nyasach Israel. Ruoth ma jatim ne ji ng'wono. Onge tony kok Yesu obedo jakor ng'ato. Otamo nyaka jorieko gi jomwandu mag piny, nyaka ruodhi mag piny. Onge geno mak mana kuom Yesu kende. Kata bed ni jochiende ogo bura matek ma in otieno ok inyal nindo. Wan gi jomoko ma kodhi ni nindo leko gik maricho richo kabisa. Wan gi moko ma jochiende terre go e lek, moko jochiende deyo. Kawuono ayalo wach moloyo jochiendego ma kinyalo yie kuome sani to kata en gima olokni mawuotho kodi miwinjo ka go kodi mbaka kiwuotho kata obedo chunyi derruok ma kibet e piny dunjo ka pachi paro mine mana tol kuom gima timi jachien semo ni tol kata sum miwinjo kiwacho ni anto ngima nodong' matin e bwo piny ka abiro tho nikech gima timo oromo chunya nitie geno kuom wach mayalo nyalo pudho gima osemi chunyi paro derruok no maweyi kata obedo lwenj ot moimo dhako moro e ode momiyo dichwo midago hinyi marach kendo ochuoyi gi wach kata ogoyi motimni gik maricho richo chunyi oseol gi dak e piny nikech gik matimre e odi pod nitie geno kuom Nyasaye mayalo onyalo golo lwenj ot magoyi no michak inwang' kwe mipo kibe idak kaka jomoko odak nikech nyalore kuom Nyasaye. Muma wacho ni onge gima tek matamo Yesu ka Nyasaye. In mapok ichiwori gi chunyi te miwacho Ruoth kawuono achiwo ngimana e lweti mondo an be itimna ng'wono. Kata isego olam mimanyo tich ma in tindi onge iol kod manyo tich. Jomoko osefundo msikegi wacho ni odok pur dala. Piny otame ka pango kama nodhiye yuto onge. To in midok da to nitie joma sami in ilor e stage nopango tami to ka gin gin stage gidhi na Nairobi gidhi kata Nakuru kata Mombasa gidhi manyo tich. To adieri ibiro po ka gin to giduogo ka ginwang'o in to notami midok dala gi lweti nono. Nikech nitie gir dalau modino ni modagi nok yud gima ber. Nitie Nyasaye man gi teko, jal ma gik moko te winjo dwonde. Kata okinyi sani kiwinja kama ibetie kanyo. We neno gima timni gima lich molo Nyasaye. Nyasaye lich molo gik moko te nikech en e Nyasaye achiel ma chieng' moro ka jo-Israel okwamo e dho nam makwar ka wasigu on gi ageng'a. Jo-Misri biro gi ligangla ochomo jo-Israel mondo gitieki e dho nam. To Nyasaye nokelo yo kama yo onge ma jo-Israel okalo. Ma jogi onyono lowo motwo kata piny ogik kodi awol. Mama we paro derruok par Yesu ma notho e musalaba Kalvari yie kuome wa. En kod yo monyalo kalo kodi e lweny mineno ka koro gik kodi e derruok no. En tie. Osiepna kata ibed ng'ama dichuo ma piny ochamo. Iwuotho ka koyo chami kata chieng' rieny gik matimi oromo chunyi. Wacho message moko igombo chung' e barabara mondo gari otuomi. Nitie Nyasaye manyalo kalo kodi kama igikieno. We neno ka gima otek, otek nikech in, otek ne dhano, otek na ajuoke misetemo kuom gima jomriambo, otek ne jolamo mawuondi gi weche moko mok adiera, lakini kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, gino ok tek. Kinyalo yawo chunyi sani miyie, ah, Nyasachwa nyalo timo ni ng'wono. Muma wacho ni wach ma malaika nokelo nigi teko. Injili nigi teko adier. Injili timo gik motamo rieko piny. Injili timo gik motamo ajuke kata jolamo mag piny. Unyalo timo gima pok ni paro ni timre. Injili ochango janek e piny Gerasi, jal ma ji oweyo. Mano ringe anyuola, mano dak kaburi kama iike joma otho. Ng'ama noseng'ad kare nok dobedo dhano. Nikech jachien neko norane mobedo ng'at moro ma koro chalo le. Muma wacho ni odiechieng' nonene mana kama liete joma kama oikie joma otho. Kanyo be ema oninde tie modak tie mochieme. Wuon-gi gi min-gi chunygi nosea kuome. To chieng' mane oromo gi jal mayalo, Hosana ja Nazareth, ng'at ma piny ong'eyo. Ka Yesu ogowo e dho nam gokinyi mang'ich, to an jochiendego winjo teko Yesu Kristo Wuod Nyasaye. Chieng'no jochiende mag neko nowe dichwono mobedo dhano, modok dalagi. Anguro nobedo gi taabu e dho nam, nikech chieng'no niloko loch mag pinjeruodhi mag jochiende. Kata okinyi sani kata jodalau moseweyi, nitie gima nyalo timi mipo ka kata nyithindu mudhodho go thuno achiel ok dwari. Ma kata kigo simu ni nyaminu monyuoligo to ok mak. Weteni ok dwar nendi kod wang'gi. Jachien opogi gi jodalau mokoni chalo le kind jowadu. Nyasachwa pod nitie manyalo timo ng'wono magoli gima timino. Kata obedo jachien kuoye mane odonjo kuomi ma joweteni noneno ka gima in jakuo mok onego sud machiegni kodgi. Kata ibed nyako ma malaya modonjo kuomi ichodo michod nyaka chuor nyaminu ma nyimegeni nogoni nini motamre ni in onge ng'ama idakgo kendo mane giwito kari oko. Nitie Yesu ma jawar, jal ma nowaro Mariam e piny Jeriko ka jochiende mag umalaya wuothogo. Kata ibed jakoinange, dhako ma pango lain ni chwo e barabara gotieno, jochiende otami e tedo, in idong' kichodi gi ji te e kor piny. Kawuono nitie Yesu manyalo goli gima timino nikech Muma wacho ni wachne nigi teko. Onyalo gonyi kama Satan otweyiye. Adwa ni iwinj wachni mondo iyie sani nikech adwa lemo kod ng'at ma neno ka nitie wach ma Nyasaye onego otimne. Kata chieng' olal kodi oko dak dala otamore. Kipango ni idhi dala to chunyi chida chida. Kipango ni idhi timo gimoro dala to chunyi chida chida. Kawuono wan gi Nyasaye moloyo ng'ama nochido chunyi gi dok dalano. Nyasachwa nya gonyi e lwete sani. Adwa ni alam kodi Nyasaye kama ibetie kinena sani. Kata dalani ema kethore mama. Kata nyigi ema oke oko ka diek. Adwa ni ichokgi e lweti sani nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Yie kuom Yesu wuod Nyasaye sani. Nyis Ruoth ni kawuono ka jatichni lamo, Ruoth nyithinda mokegi ema nyaka ichok idwok e lweta. Kata wuoda moran mane osomo to chalo ng'ama ok odhi e skul, Ruoth ema nyaka ikony. Makie wach moro achiel walamie kodi Nyasaye gokinyi sani, kata ituo, ket lweti kama ramino mondo Nyasach hono otim gimoro e ngimani. Ang'eyo Nyasaye mwane nyime sani, oja adiera kendo onge matek manyalo tame. Yud yie mondo walam kodi Nyasaye. Kiwinjo ka yie olimi ni mak TV ni kawuono gokinyi sani mak kuom gima idwaro kuom Nyasaye, Nyasaye dhi timo. Kiwinjo ka chunyi oyie mondo igo chonge piny, go chonge piny. Nyasachwa dhi timo gimoro e ngimani kawuono. Walamo kodi Nyasaye. Ruoth erokamano nikech janeno ma koro osekulo wiye piny kata mogo chonge piny gumomako TV man kod dwaro. Aseoro teko mar loch mar Yesu Kristo mondo omul ngimane sani kata gin jochiende mane otweye matek, gibed tuoche kata chandruok, gibed dhier kata chunje mag ura, gibed lek maricho kata gi gik manade matimore e ngima janenoni. Ruoth aoro loch gi tekone mondo otimne hono sani. Nyako ma ywak nikech tedo otamo, Ruoth yawne yo. Dichuo ma jochiende obago mamanyo tich ok nyal nwang'o. Erokamano kuom riyo badi mondo igwedhi. Aseketo ng'ato ka ng'ato mose a piny mondo olami sani e lweti a Nyasaye. Timo ne ng'ato ka ng'ato dwaro mar chunye. Erokamano kuom gwedho ogandani te. Duong' kod pak loch odogni. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano janeno kuom wach mwasepuonjore sani. Muma wacho ni gik moko te iyudo kuom Nyasaye kokalo kuom yie. Bed ane gi yie gokinyi sani kuom Nyasaye miselamo. Kendo idhi neno ka Nyasaye otimo, ibiro goyo simu kigo Nyasaye erokamano kuom gima otimo e ngimani. Kendo yud chuny mon kod yie ahinya. To wach mitim en dwar kanisa kama iyalo injili mar warruok. Donj e kanisa, dwar jatich Nyasaye, bed kode piny, nyise ni dwaro mondo Nyasaye okonyi e yor warruok. Ibiro puonji wach Nyasaye mar warruok mabiro miyi lochi. Kendo ibiro dongo mi bende ibed jatich Nyasaye. Ok ojalisa ni in ng'a. Kata isetimo richo machal nadi, Yesu weyoni matimi ibed ng'ate. Koro dwar kanisa miyalo injili mar warruok kamoro amora midakie, dwar kanisa mar warruok, iwinj wach Nyasaye manyalo miyi idongi. Atieko kachako afulo nyinga. An Bishop William Abol. An jalego Murmalanga e piny Siaya County. Gi sani adak e piny Olympic Kibera, Nairobi ka. Kendo e piny Kibera kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwaki e kanisa kata gi Jumapili ma kawuono mondo ibi warom walam Nyasaye kanyachiel ka in i Nairobi ka. Kichopo town dhi railways idh gari namba 8 madhi Olympic Kibera. Lor Olympic stage kaw namba manie screen ka gigona sim mondo a direct kaka ichopo e kanisa kama antie mondo walam Nyasaye kendo wamed puonjore kuom wach Nyasaye. O Inyalo yudo puonj maga be e YouTube account mara. Nying mibiro yudago e YouTube en Bishop William Abol. Ibiro yudo puonj mag wach Nyasaye kanyo mabiro gwedhi kendo biro miyi go atwa. O namba na mar sime en 0721 28 0025 0721 280025 Airtel number en 0782 495083 namba go te ni screen ka ikaw igoch sama idwaro ma in gi thuolo mondo wawuo. O, nyaka Jumapili manyien kendo e saa mwarome kawuono. Nyasaye mondo ogwedhu kendo Nyasaye mondo otimni dwaro mar chunyi. Shalom.